Were mongere kaka Kisumu Young Professional for Raila koro wuok oko mar kwa jodak ma Kisumu mondo okaw ombulu. Kotelnegi kod Philip Pande mabende dwaro kom seneta ma Kisumu onyiso rowere wuog oko kendo nene ni gikaw ombulu kendo gigoye kochopo dwe mar 8 mar higa ni eri. Jimmy Magero ma en jakom mar kwethno ero oloso achiedh nade mabende gikaloe kaka rowere e timo chenro ero kendo giwacho ni dine ketnegi okenge makare mabende ne gidwaro romo chenro makamano ero do bedo negi mayot timo. Weche mabende nosira kod Valentine Anyango mabende dwaro kom women representative e county ma Kisumu kanyakla kod Betty Akinyi mamanyo kom kar chung od burano ero ma Kisumu West. E Kisumu County kantiere ji maromo 100,000 mapod ni oko mapok okaw kura. Nyiche ne wantiere Seme gi Maseno, gokinyi ne wantiere KCity kendo waketo kit kacha ma register ji. Kawuono wan Kiboska kendo wadhi Chiga bende. Mondo wajiw jowa mantiere kor gwenge, jomatindo, jomadongo, minewa. Mondo ng'ato mapok okaw ombulu wuog oko okaw ombulu. To kaponi ni kaw ombulu chon chalo higa mar 2002 kucho. To dhi ka mindike ombulu mondo ing'i ka nyingi ni e register. Mondo kiki indikri diriyo nikech kindikori diriyo be go kura kuomi biro bedo matek. Koro odiochieng' ma kawuono ne wawuotho ka indiki bos kwa temo rango ni to be ji kawo kura koso jo IBC manyocha koro ose mitich mondo obi ondik jo kura gi to be gintie kaendi to gima obuogowa en ni okwa yudo gi e ground kaendi ka gindiko kura to bende complaints mang'eny osewuok oko kaendi sana e chiro ma kawuono ni pok gineno jo IBC monego beni konyogi mondo gikaw kura. Wasewuok oko kendo watiyo gi resources magwa mondo mi wakonji mondo wuog oko mondo kaw kura mondo wang'ni kochopo dwe mar 8 kacha to wagone Raila Amolo Odinga kura. Wan kaka jomatindo dwaer mar kwayo jopiny jo Kenya duto kod jo Kisumu County mondo mi ukaw kura mondo nikech kura no e duondi, kura no e teko ma in godo, kura no eminyalo wuoyo godo. To nyocha ne wabiro gi structure maber ahinya kaka jomarawere. Ma structure no gi dho ngere wacho ni peer to peer mobilization. Mondo mi wang'e ni joma mine omany joma mine wegi mondo wuog oko okaw ombulu. Jomarawere omany jomarawere wegi owuog oko okaw ombulu. Jomogo manigi ng'ol be ong'i joma nigi ng'ol wegi owuog oko kod grube moko. To ne wakaw structure no ma washare nyaka gi jotelo moko ma waparo kendo wa hope ni gitiyo gi structure no mondo mi gi implement fully eka mondo ji owuog oko wakaw kura.